Nengo mar petrol lwar gi siling 7 e lendo mogol kod telo mochung' ne gawo teko e pacho ka EPRA. Kama e thuolo mokwongo ma nengo modhi olwari e dweche 3 mokalo. Kaluwore kod lendo no, nengo petrol olwar gi siling 7.21, diesel siling 5.09, kama utamata olwar kod siling 4.49. Lendo no gole kinde ma jatend piny Kenya William Ruto koni okenge oseketi maneno ni nengo ma auto medo lwar kaka yor fuong'o ngimane jopiny. George Bati miyo waler. E lendo mar nengo modhi mogol kod telo mochung' ne gayo teko e pacho ka EPRA, nengo mabiro tiyo kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro. Lita achiel mar petrol olwar gi siling 7.21, diesel olwar gi siling 5.9 ka nengo lita achiel mar mauta mar taya olwar gi siling 4.49. Ma en lwar maduong' e nengo modhi ma pacho ka kuom dweche 3 mokalo. Kaluwore kod lendo no e boma ma Nairobi, lita mar petrol idhi use siling 199.15, diesel siling 199.38 ka lita achiel mar mauta mar taya idhi use siling 188.74. Kisumu, nengo lita achiel mar petrol idhi use siling 198.97, diesel siling 199.59 ka lita achiel mar mauta mar taya koro idhi use siling 188.96. E gwenge ma Siaya, lita achiel mar petrol koro idhi use siling 199.33, diesel siling 199.94 ka mauta mar taya idhi use siling 189.32 kuom lita ka lita. E yo mabei, lita ka lita mar petrol idhi use siling 199.85, diesel dhi ringo siling 191.46 ka mauta mar taya dhi bedo siling 189.85 kuom lita ka lita. E kindeno e boma ma Migori, lita achiel mar petrol idhi use siling 200.76, diesel dhi bedo siling 192.37 ka mauta mar taya Migori idhi use siling 190.76 kuom lita ka lita. Kaluwore kod lendono, joma tiyo e sekta mar nyamburko mating'o jowuoth Kisumu nyiso ni en gima kare duoko piny nengo mag mauta, ka giwacho ni deber ka omedo lwar e kinde mabiro mondo giyud fuong'ruok. Waturudishie mafuta irudi mali ilikuwa 100. Hapo mali wamefikisha mafuta wametumiza zaidi. Kwa serikali mafuta nikiko nego beni reduce 7 bob 9 bob mafuta nego beni reduce makata kaber to mafuta nego kelno go kata nyaka 150 miya gi 50 mondo jonyuol ma pidho nyithindo gi yo mafuta gi oyud yot maka ginyalo pidho go nyithindgi ka ginyalo puonjo go nyithindgi. Kata kiduoke chien to temi duoke go yo moro maber manyalo konyowa. Ok wawinj maber ahinya nikech nderni bende ok beyo. Wan waparo ni fuel ni onyalo duogo piny gi siling 50. Nakwayo wajumbe wa mano wagonegi kura. Jokama wouru gi bwana no gi jatelo no mondo oduoknwa fuel piny. Koduoke kata gi siling 50 nyalo bedo maber. Jotendwa gi inyo onego beni giduoknwa fuel piny moingo kama ochopeno. Kes garama ni malo ok wanyal. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto lando ni uchumi mathur ka osechako ngirore ka osingo ne jopiny mondo bed mana kod horuok, kendo ni piny owacho mare oketo maino mar neno ni ngima ufuong'ore ne jopiny. Niliwaomba nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Si munaona hiyo uchumi karibu inashika laini? Ama namna gani? Si dola ile ilikuwa 170 sasa imefika 130 hapa chini. Si mimi naendelea kukanyagia. Hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax. Si niliwaambia hii maneno nitanyorosha. So nyinyi relax, mambo iko sawa. Kaluwore kod lwar mar nengo mauta, geno mar jopiny ni piny owacho biro medo keto kenge mag neno ni nengo mag mwandu mamoko bende olwar kaka yor kelo fuong'ruok ne jopiny ma osebedo ka ywago ngima matek e kinde mokalo. George Bati, Ramogi TV.